Sendo kamano nyako ngiri Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama bedo piny gi wendwa modhiala Excellency Gladys Wanga, mano jakom mar ODM gi gavana ma Homa Bay. Erokamano nyako mwasechegi. Erokamano Trevor. Higani be pok aneni, we akwongo aweyi iwach ne jopiny Happy New Year mokwongo eka koro wachak twak. Happy New Year ne nyikwa Ramogi. Kamoro amora ma ginenowa, ginene Ramogi TV odiochieng' ma kawuono ma ginene duol. Kendo Trevor imbe I wish you Happy New Year. Happy New Year. Kendo wakwa hawi maber ne higa makoro wachakoni. Erokamano. Gavana ne une romo ma Mombasa. Romo ni ne nikech mutni gi koko mwasewinjo e chama koso manu romo nikech ang'o? Chama nigi organs mang'eny. Chama mar ODM nigi organ miluongo ni Central Committee. Central Committee en organ ma chama mabedo chaired gi party leader. Mane organ mane romo nyoro. Wan gi National Executive Committee, mano NEC, ma bedo chaired by the chairperson of the party, ma enan. Wan gi different organs of the party. Manyalo romo parliamentary group, governors meeting, council of chairpersons, mag counties, and so on. Koro mane romo nikech igo chakore kendo chama nyaka ng'i kuma wadhiye ni wadhi nang'o sama igo chakore ni to ere kaka wadhi nyime gi chenro mag chama to benye wang'iyo chien ni to chenro manye wabedo go chien kacha machalo celebrations mag ODM at 20 machalo by elections manobedo ne wadhi nade to ere kaka wanyalo timo improvement. Koro chama nyaka bed gi buche. Moloyo to sani ka koro nowewa gi party leader marwa, moluor Raila Amolo Odinga. Buche koro nyaka bed mang'eny nikech ji nyaka sik kago mbaka. Mane bura mane wabedo go, Trevor. Ilero maber ni mano ne Central Committee mane romo. To bang' ka Central Committee oseromo, bentie buche moko manyaka kendo chako go gi kidienje mopogore mar chama koso un kusewache to utieko kamano? Central Committee koromo to golo paro e weche mopogore opogore e wi chama. Koro paro gi ka gin weche ma oluwore gi branches mag chama, inyalo oro ote ne branches mag chama ni magi e gik mwadwa ni mondo timre. Kuom ranyisi, kwadwa ni mondo ka Central Committee neno ni mondo tim voter registration kata members registration, to en ote ma koro ioro ne chama, ne branches mag chama e Kenya mangima ni mae kaka mae ote mowuok e Central Committee. Ka gin weche ma pod dwaro ni mondo yal mokalo kaka ne Central Committee owache, odhi e NEC, odhi ir jopiny, odhi e branches mopogore opogore. Pod inyalo yale kaluwore gi wach ma en mochop kate National Governing Council, mochop kate National Delegates Convention, kaluwore gi wach ma moyal gi Central Committee. Gimomiyo penjo nikech nwaneno ka jomoko ne onge iye kanyo. Kamoting'o Edwin Sifuna ne onge, kamoting'o jatend party men Godfrey Osotsi bende ne onge. Jatend party no wacho ni ne gikwayo ng'uono. To nitie joma neno ni ng'uono ni ok en ng'uono man gi adieri e iye. No chalo ni ok giyie gi mbaka mugoyo kaka Central Committee. Emomiyo gibiro. In kaka jakom mar chama ineno nang'o ka? Ok ing'e ni bura kapok ichope miwinjo mbaka migoyo, ok inyal yie kata tamori gima bura wacho nikech ok ing'eyo kaka mbaka idhigo e bura. Mane momiyo adwa wacho ni kaka nye party leader wacho, Godfrey Osotsi no kwayo ng'uono nikech en South Africa a liaison committee ma Senate. An awuon aseloso kode severally ka en South Africa kono. Kowacho ni pod en oko South Africa, obro mana duogo e giko jumani. Gine liaison committee, jokombe mag committee mar jokombe mag committees mag Senate. Koro ing'eni mano koro official duty, ok onyal ng'ado mondo duogi. Secretary General no oro ote be mar apology kanowacho ni ndegene manonego ochopgo noyombi. Koro ok ing'eni ok inyal dhi luwo ni ndege noyombi kanye sadi no. Ka apology osechiw, kata an asechiwo apology ne Central Committee several times. Ka an Homa Bay amoko e tich, tanyalo oro ote ne party leader ni party leader, I'm sorry, an gi function mo official Homa Bay,
okanyal chopo e committee to ikawa kaka apology to bura Trevor ini yalo buche mang'eny bura tekni ntie quorum kata party leader, the late party leader oseluongo central committee to deputy party leaders mage emochair kaen dicho make so ken gimoro ma unique ni ji oro apology e bura. Ji ariyo gi chalo ka gima ok oyie gi wach mar siro jatend piny Kenya William Ruto. Sifuna to wacha chinge nyim ji te ni obro yie timo gimoro amora ma chamo owacho mak mana siro jatend piny Kenya William Ruto. Kapani mano to koro pache kaka Edwin Sifuna senator ma Nairobi nikech ODM en chama mar demokrasia kendo ng'ato ka ng'ato oyiene bedo gi pache mak mana ni ka chamo bedo gi paro iseneno ka SG marwa somo statement kata ka nwa bedo gi the first central committee kata bang lal mar party leader marwa ne wasomo statement mano wacho position mar party and position mar party sechego ma SG mano somo statement ok dichiel ok diri ok kata sama ne party leader machon ti ko wacho ni one a broad based government statement wacho kamano one a broad based government even though as an individual osewacho ni en ok onyal support lakini nikech chama owacho ni one a broad based government kendo ne wa sign MOU osomo kaka SG kendo wawacho ni nyaka wateg chambwa mano be kendo wawacho ni one a broad based nyaka 2027 to kochopo mbele ka to jo chama be bro chako cow decision on kaka wadwa dhi mbele mano be ne nogo sei mosomo omiyo pache kaka SG pache kaka senator ma Nairobi kaka jatelo mare no wuon nyalo bedo mopogore samoro gi paro mar chama lakini ka chama ose make a decision ma binding to party discipline mondo wabed gi progress nyaka jo chama te particularly officials mag chama nyaka pronounce that position to kendo setimo mano previously udhiriembo Sifuna gavana ng'amirie pe chama onge otimo maere makosa motimo mamirie ng'amirie pe chama onge nikech chama nyalo bedo gi paro mopogore e wi weche to mano ok nyis ni riembo ng'ate chama. Nwaneno ka party leader man Dr. Buru Oginga nowacho ni kaka nuseromo kaka central committee koro wachako goyo mbaka kochako gi UDA ma jomoko ne wacho ni dhok motiyo godo no nyiso ni nitie chama moko modhigo godo mbaka mopogore gi UDA. Be na dire nitie ikoru mar go mbaka gi chama mamoko ma UDA ni uchako go achaka ma ok ni en mutieko kode. No wacho ni wan kaka political formation wabro go mbaka gi political formations manigi ma like minded tiende ni maparo kaka wan social democrats wang'iyo ni joma ni piny mogik wacho nang'o one defenders of human rights one defenders of certain things kaka ODM party one non-discriminatory one joma neno Kenya kaka Kenya we are a national party ineno chama cha kimataifa cha kitaifa tiende ni wan chama mang'iyo Kenya te wan chama moero minorities koro kwa yudo chama manigi like mind kaka wagogo mbaka ere makosa wabrogo mbaka wagorongo mbaka kwa chako gi partners ma wan go sani nikech iwacho ni chako from known to unknown koro wachako gi known nikech mae kama wantie kodgi e broad based sani koro wago mbaka wawacho ni wan kaka chama ing'eyo awacho ga pile ni wan chama maduong' mogik south of Sahara and north of River Limpopo tiende ni king'iyo kata opinion polls mawacho popularity mag parties ODM is a very popular perhaps the most popular party in the country koro tiende ni wan gi tich maduong' mar neno ni popularity no okodok chien okosombaratika mane momiyo wadwa ni wariw wijo wate mondo walugo line achiel bang party leader marwa ma en Dr. Buru Oginga. Kopogore gi UDA chama mage muneno ka gima nigi paro machalo gi muchano godo mbaka mbele ka aparo ni sapodi koro wabro neno manifestos wabro neno policies mag chama mopogore kaka giwacho gimang'eyo ni nitie joma oseng'iso ranyisi ni
mondo wadhi kuma gintie tek. Achiel kuom gi en DCP. Nikech gin giwacho ni gin ging'iyo mana kabila achiel, kamoro achiel ema nyaka ji nyaka bed gi shares, joma kia otimore nade, ikwedo joma minorities gi teme ikwedo kwet, kia ikmak jo Somali kwed kucho, skunde wagi ok wadwa ni mondo joma moko gi obiye, kia gige wagi ok wadwa ni maning'e ni koro waseneno ni mago joma bor gi paro mar kuma ODM ntie. Kokamano to waparo ni ntie chama mang'eny kama koseng'iso manifestos mag gi kaka gidwa dhi to wana tie. Buse wuoyo gi Wiper bende mondo winjane ni gin gi paro nang'o kama oting'o Kalonzo nikech manga musiga tiyo go ndalo moko. Pok wachako mbaka. Ok ma koka ne wawacho ni sani korka ne party ong'ado ni wadwa chako go mbaka. Omiyo mbaka pok wachako goyo. Kalonzo en ng'ama ose support Jakom, ose support waonge kode ga ginga mora mora. Mbaka mudhi goyo ni bentiere gik moko minyalo siemo ne jopiny achiel ariyo adek ni magi gik mwadhi kwayo kaka chama mar ODM ni kwadhi to wadwaro kombe mar migepe 12, wadwaro mondo kaw jowa directors 4, wadwaro mondo kaw jogoro mongirore 6. Bentiere gik mopogore modwaro mondiko piny, wadwaro kata mana jalup jatelo. Mani keto iluongo wazungu wacho ni you are putting the cart before the horse. Nikech koka wawacho sani ni wan gi paro ni wadwa go mbaka. Aya, no wacho bende ni concurrently wadwa go mbaka gi jo chama. Gin gineno nang'o, gin gi paro nang'o. Ineno, koro concurrently wago mbaka gi jo chama to lakini sasa ya mwadhi ewi mesa mora mora. Wadhi kuangeni ODM is the largest party, the most popular party, kendo watego chambwa. Gima duong' mogik Trevor, strengthening our party, uniting our party. Ineno, keto chama obed gi duol achiel. Ok ni ji opar machalre, no. To ji owinjre niya, kata ka paro mopogore, to ka majority osebedo gi ji osego mbaka, minority osebedo gi their say, to majority bedo gi their way, to ji te riwore e chama ka wabed united. Mar adek, nyaka wabed gi numbers. Onge mbaka migo ka onge numbers. Kati ring mane ndara, ichikri, itimri nade, pam, igosi galagali, igo vuvuzela, no. Ka onge numbers mikete mesa, numbers okinya pando. Okinya pando, chalo it. Ka ang registration ni rumo miloro ni thup, to IBC golo numbers. Homa Bay, un kama. Kisumo, un kama. Siaya, un kama. Joluo te, gin kama. Haya. Kabila mamoko ka, gin kama. Koro kidwa dhi e mesa, tidhi kaluwore gi gima nie kikapuni. Kata kidwa dhi straight, idwa dhi e yiero, mondo idhi seek the presidency. Idhi kaluwore gi gima nie kikapuni. Omiyo, Trevor sani, wadwa dok e gwenge. Wadgoro strategy, mondo wadog e gwenge. Mondo wadhi wa mop up kura. Jowa maonge kipande, waneno yudo. Mane momiyo bede broad based ni beber. Nikech nitie gik makoro wanyalo timo. Kaka ng'iyo ni jowa maonge kipande, yudo kipande nang'o. Jomose yudo kipande gi duogo mapiyo nade. Kaito wayudo kura nang'o. Koro sani gima nyalo wacho Trevor, ok anyal duoko penjo ni wadwa rang'o. No. The other things ma kopogore mana gi gik midwaro. Gik midwaro nikech sama ji go mbaka mar manyo power, it's about power. Ka idonje coalition, you go to share power. Tidhi as a strong party. Ekinyalo yudo power no. Okinyal yudo power no kokidhi as a strong party. Omiyo sani nyaka kaito mopogore gi mano, wan gi ideology kaka chama. Wan gi policies kaka chama, gik madwa neno. Koro ken mana komni macha no. Enia ideologically be gik ma joma wa partner go timo be are aligned. Policy wise be wan aligned. Korka wadhi sharing of power. To mano be wadhi mana ka wan jomo tegno chuth, mok ni wan underdogs,
makoro osambaratika mogwe kucho. In kaka jakom ndalo moko nowacho kaka ODM ni unyalo chung kiun mondo gol jatend piny Kenya, kok kamano tunyalo makoru gi chama mamoko. Wach mar chung kiun no sani koro weyo koso pod en mane mesa kama ka wecho dhi marach tu chunga kiun. And every option is on the table. Yeah. No wacho niya nyaka nwachak katiba ma 2013. Ji manyo loch kaka coalitions. Sani koro wane 2026. Tiene ni yiero is next year. Sama yiero is next year, ineno ka joma wacho ni gin united opposition gifundore. Ineno, gifundore. Kendi yudo ka Kalonzo nika, ngane nika, Gadi nika, you know, gifundore kucho, ging'iyo kaka numbers gi are adding up for gima gidwa manyo cha. Wambe no ang'iyo options gi te to wacho ni wachakane gi timo wuoyo gi joma wan go sani gi wane ane ni wanyalo fundo record gi nango ka wambe wanyalo dhi mbele kanyakla. Tingeni kidhi e mesa wuoyo inyalo dhi wuoyo tiyudo ka wacho kethore kacha. Wacho kethore. Nyaka options te bed available. Lakini wachako wuoyo kwa ng'eyo ni wategno kendo wagombo ni mondo olosre. Yeah. Koro mondo mi waler gini ne oganda maber. Yeah. Twak ni dhi chakore kanye, udhi chako gi jopiny, upenjo gi ni kama ang' wadhi e mesa wakwagi ang'o, koso une mudhi ndiko gik mudwaro piny tupenjo jopiny ni gigi ne kare koso wuoyo. Again, oketo cat before the horse near. Sani, gima wawacho kaka Central Committee. Eni wagombo ni mondo wachak twak. Mar ng'iyo, wachak twak gi joma wan go e broad base sani ma en UDA. Ni ere kaka wanyalo loso sirikal moriwore 2027. Mane kama wachakogo. Koro mbaka ni, ingeni nyaka wagoe, machop kama kori wacho ni team ni. Joko loso team moro, wambe waloso team moro. Madhi go mbaka cha. Koro team chako losi, gine makoro ginyalo pedal back organs mag chama. Nikech jopinjo kdidi irgi teni, idwaro nango. Chama nigi organs. Organs mag chama, mondo giwach ni mae kaka wadwa ni wadhi mbele. Koro team chaima koro wacho ni mae kaka koro chambwa. Wabiro gi duond chambwa. Kagidhi e mesa cha. Ni magi gik ma wakele mbe e mesa. Yeah. Gima penjo nikech ndalo moko kane pok uchopo kama nudhi e Central Committee bura, jatend party men Dr. Buru Oginga nowacho ni sani kaka en no en ma en presidential candidate. Kilaro kom tene jatelo malaro kom maduong' to ka rach mogik to gima ODM dwaro en jalup jatend piny. Koro adona wach ni mokwongo context mano wache ni odhilaro kom en niya. Katiba mar ODM is very clear. Ni ODM at any point kadhilaro presidency to flag bearer mar ODM en party leader mar ODM. Mano ni e katiba. Koro ka oseyieri kaka party leader ka party dilaro kom mamalo to party leader e presidential candidate. Okay. Koro mane context manolose. Mar ariyo no wacho bende adier ni ka kokwa nya yudo kom maduong' to mar ariyo nikech ang'o ka chama mar ODM diriwore gi chama machielo as the largest political party to kunyali bedo the flag bearer, then the next most sensible thing en machielo to magi te aparo ni machambaka ma onyalo wacho ni an kaka nene to magi te gin gik machama koro decide to ka negotiation teams ka oselosi to koro idhi gi duond chama te nikech wanyalo keto gigi e mesa e nek mar chama NDC to ginyalo wacho ni no ok wadwaro mana presidential wadwaro koro mago te nyaka dhi ng'i from the membership kaito wadhi gi e mesa go back. Ang'eni gini sewinjo kata imbe kuonde misewuothe ni jopiny moko ntima wacho ni in emo negi bed jalup jatend piny onegi bed deputy president. Yeah, ji nyalo loso. Trevor Anan Gavana ma Homa Bay samo walosen kendo atimo tamna mokwongo to en gombo na ni ka jo Homa Bay oyie to Nyasaye bo yie omiya ngima ta doga bed governor e tamna maradi mar ariyo. Lakini mbaka ma ji goyo ok dadi atwang' do ji te ni kiki go mbaka mora but an kaka Nyawang'aya
mane kama antie. Pono ni jopiny owacho ni ne deputy president mwagolo kaka ODM. Apani wachak gi an dwarona mar bedo second term governor ma Homa Bay mane mwadhigo nyim. Okay. Yeah. To ntiere jopiny ng'eni samoro wacho ni duond jopiny en duond Nyasaye. Ka jopiny owacho nikech gini sewinjo kata na sewinjo mang'eny. Idhi yie koso idhi tamori ka jopiny wacho. Apani Trevor sani gima duong' moingo gimoro amora chambwa ni nyalo bedo motegno nang'o. Mar ariyo maduong' na ere kaka nyalo tiyo ne jo Homa Bay maber kaka asetiyoni mondo giyie ni giduoka kaka governor. Ma Homa Bay no ke yuati enda kabisa kuno kadie aneno kidagi dhi tana penjo mana gima jopiny penjo mineno ni an mana jaote penje ne bentiere gimoro amora manyalo miuluongo gimuluonga ni NDC iluonge nade tiluonge nikech ang'o nikech wasewinjo mutni mang'eny e chama ji kawacho ni luonguru NDC jatend party bende nowacho ni NDC no luonguru aluong kaka sa oromo in kaka jakom nitie gimomiyo iluongo NDC kosi gi agenda ma specific kosi luonge luonga nikech une modwaro. NDC en structure mar chama. Ingeni nyalo wacha ka gima maybe pok watimo NDC machielo. Chama timo ga NDC and stipulated every 5 years. Chama timo National Delegates Convention. Nikech en bura maduong' makelo ji mang'eny. So samoro chama resources mamondo kel ji and so ne momiyo katibo ndiko ni December of the 5th year. Itimo National Delegates Convention. Itimega nikech kuno ema chama make decisions bende mana kaka mag presidential candidate gik makamago chama make a lot of decisions at National Delegates Convention. To mar ODM is due on by December this year. Koro NDC inyalo wacho ni kokalo December to koro sa NDC otimore nade okalo to onge gima nyalo moni luongo NDC chon ne mano onge gima nyalo nek bedo to luongo National Delegates Convention e tarik ma giyiero ni ma e tarik mwadwa ni wabed go gi National Delegates Convention. Koro it's a normal organ mar party maromo at the stipulated time monego rome. So neke maluonge ka neko bedo to nek wacho ni maro Central Committee nyalo bedo gi proposal to chiwe nek to in the nitie structure miluongo ni National Governing Council manyochi neno kwa timo Mombasa. National Governing Council otingo wajumbe te mag chama, otingo governors te mag chama, otingo chairman mag branches tiende ni constituencies te mag chama, chairman mag county chama. Koro ene manokete ni in the event nintie decision mabedo made in between NDCs to National Governing Council nikech en quicker to convene ema romo mondo make those decisions. Kaka nyocha wabedo gi National Governing Council Mombasa mano ratify Dr. Buru kaka party leader gi kombe mamoko mabende ne wasebedo appointed to by the Central Committee and the NEC. Koro National Governing Council tiyo on behalf of the NDC nikech NDC luongo bang' higni abich to gik moko te ok dirit bang' higni abich. Mane momiyo noket National Governing Council matiende ni sani onge crisis. National Governing Council osetiyo tije to ka NDC oromo to koro bro ng'iyo ni magi gik mane National Governing Council otimo wayiego kata ok wayiego ba ok en gimudhi luongo ka sa pok oromo. Inyalo luonge anytime, ok anyal wacho nikech en decision mar NEC. To nawe neno ka Central Committee osewacho ni mbaka mwagogi ibro ter e NDC. Koro NDC tiende ni nyaka biluongi at some point. To ibro luonge ok en gima lich kata gimoro ma minyalo wach ni koro nyalo kelo push and pull. Yeah. Chama ka indi osebedo gi mutni mang'eny gi yiengni mang'eny to wach mano yiengo chama ahinya ne en wach mar ndogo jakom higa mar 2022. No waneno ka Sifuna gi Junet omako amen.
kiwacho ni ng'ani ema nondhogo jakom, ng'ani ema nondhogo jakom, ne gichamo pes agents. In kaka jakom mar chama, lweny ni neno ni nang'o? Ng'ama nondhogo wiga mar 2022? Trevor, kang'isi adier, mano ke lweny manie chama. Mano en wach mana moro matin ma ji chuorego, nikech koro ni wachona kama koro ambe we achuoyi gi gimoro, ambe we adhi amany gira moro e bag we agola amienigo. Nikech ing'eni kade bedo ni wach mar agents en wach nonego bed ni, nikech higni koro kala 3 kata 4 nyaka ne ae yiero, do bedo ni en wach manonego bed ni osewachi mabe oseler kata ka jakom pod nentie. To pesa mar agents ok en gima ng'ato achiel dikawa noting'o en idhi cham kaeto ni kosechame ni to koro ni oduoga bobet abeta jakom no be pod okete mana minority leader. Emomiyo ang'isi ni mago weche mana mag mieno character assassination. To wach maduong' manie chuny gini en niya, be wa support President William Ruto kata bende ok wa support. Mano is the heart of the matter. Gik mine ni wachogi magito mana maniere chuodho madamanya ti maragonadi amienigo. But the truth of the matter makelo weche gite ni 2027 party dhi e direction mane. Nikech nitie joma wacho ni one a broad based. Okay? One a broad based to ka opposition makoro Central Committee no kaucha. Ni wachak go mbaka gi partners ma wan ge broad based ki. Mano is one position. Masa mori nyayudo ni Junet ntie position mamoro be okaw ni wawuoguru e wach broad based ni wadhi wago one term slogan. Makata ko min ni watimore nade to watim wadhi e direction. Ko ringe ni samoro siempre moro wacho ni samane ji tho gi COVID. Tok ni COVID emane nego ji, ni wacho ni tie underlying issues. Ni wacho ni ng'ani otho nikech ne en gi pressure. To COVID ema koro onege piyo nikech ne en gi pressure, moro kia ne nigi diabetes, moro kia ne nigi tuo mane. Koro mir wacho ni ma onege ma otimore nade ni, to the real underlying issue en maketo ni ewi mesa. Nikech mano be kama ambe adhi nikech mane lweny mar ariyo mosebedo ma ji wacho siemore ni ng'ane uso chama, jomokoro motieno dwa uso chama. Ng'ama dwa uso chama ni ti use ne ng'a? To chiro mane mi use Trevor, pimna kawuono niya, ere chiro ma inyalo kawo chama titere ni koro wago 20 koro dhi gi 30. Aparo ni joma neno ni kik chama dhi gi e wach mar broad based ni o device narrative ni ng'ata ma associate gi broad based gi the president koro oketo chama kate chiro moro. Taparo ni maybe ntie paro moro ni koso chama nyalo dhi ka ji ok obet piny mogo mbaka, ni ji nyalo chiwo chieng' moro to wacho ni wan wasebiro, wan wasapotu, wan koro wadhi adhiya. Aparo ni mane luoro ma ji osebedo go momiyo giwacho ni uso chama. You know? To chama machalo gi ODM ok nyalo usi. Onge ng'ama be nyalo wacho ni wan wasebiro, wan wadhi adhiya maonge any conditions. Mano be ok nyalre. Nikech chama is about, politics is about interests of communities. You know, ntie joma communities mang'eny across the country ma omako chama mar ODM. Ok nikech ang'o? Nikech interests gi all along gise feel ni jakom osekari modhigo. Mane momiyo chama ok nyal dhi adhiya ni wan wabiro, koro wasebiro ka wauru. Apa ni mane emosekelo language ni chama iuso, because ntie joma neno ni koso chama nyalo dhi ka
ka ji nyalo dhi adhiya to wacho ni wan wasebiro ma onge proper structured negotiation modok ir jopiny mokawo pach jopiny modhigo mbele. Apa ni mane mosekelo that worry. To gima nyalo wacho kaka national chairperson, assurance manyalo miyo jochama Trevor, en ni onge odiochieng' kata achiel mwabo betray vision ma Jakom ne nigo for this party. Onge odiochieng' kata achiel ma chama ni bro dhi adhiya ni okwanye ni dhi kode. Onge odiochieng' kata achiel ma chama bro ling ni wach moro amora motimore ni wan wapamo apamo. Onge odiochieng' kata achiel mwabro weyo penjo weche manie 10-point agenda mane wasign MOU e kindwa gi UDA. Nyaka wapenj gigi te mane momiyo ineno achiel kuom statements mane wawacho nyoro mabe samoro nokowuok ok ahinya en ni ka court nosedagi ni compensation panel mar Makau Mtwacha ni is not legal, is not legal. Koro wacho kaka Central Committee ni kaka court wacho ni gini odhi to constitutionally mandated bodies machalo Kenya National Human Rights Commission. Wacho ni committee mar bunge be mar budget ma Mheshimiwa Tandi Meli emochair okaw pesa oketne Kenya National Human Rights Commission mondo Kenya National Human Rights Commission komigi support gi Makau Mutwa and the others ochak timo compensation ne jowa mano inyore e ndalo maandamano jowa to kendo wadwa medo nyaka IDPs. Wadwa ni mondo jowa temo se faced historical injustices. Samoro pesa yes ok diduog dhano, pesa yes ok ditiek ng'ol, lakini ka state to recognize ni yawa jogi no ignore unfairly momiyo family no gimoro to ok nyal timo kata quarter of konyogi, lakini nyalo nyiso ni okay onewa ni wambe kare ne wasafa ne this party. Koro mano gima wasekete mesa mabe wadwa ni mondo wadhir kendo 10-point agenda ma Dr. Zani otelo ne cha be wadwa ni mondo bed implemented mondo wabed ni wang'eyo kaka wanyalo make kendo wadhire. To nitie kuonde mosebedo implemented Trevor, mano be nyakwa wach kaka inclusivity. Oshineno ka 14 PSS odhilimo Dr. Buru mago mane ODM propose, moko wa Samburu, moko wa Kajiado, moko wa Thurwa Kaluo, moko wa Kilifi, moko wa kuonde mamoko, moko jodongo, moko yudhe, moko. Koro inclusivity agenda cha to wasedhigo mbele kaka nene, you know. Weche mag joma tindo mag tije ndie programs madhi mbele sani nyota gi mamoko samoro pok wachopo kama onego wachope mag tije mag joma tindo, lakini samoro kwa biteko gitedwa ni wane ni mondo programs gi odhir mbele. Weche mag adductions ki ang'oma ne be watamore waneno ka gidok piny, ing'eyo. So magi gik manyaka wa recognize be ni moko to setimore, lakini nyaka pod wadhir mondo gitimre te. In kaka jakom mar chama nikech iwacho wach mar vision, to kata vision ni un wegi ok uwinjru ni ang'oma ne jakom neno gi chama kendo ang'oma nodwaro nokawo chama kochomo kanye. Ka penji sani ni koro ji obede broad based koso giwuogi. Apani mano to is a decision that has been made by the party. To kendo en decision ma jakom no make moweka ose make ni mondo wabede broad based government. The courage mane jakom okawo noketo kiewo ni nyaka higa mar 2027 bang' mano giga mong'eni ubet koso wuok. No, bang' mano emanye wase make a decision cha. Nikech ing'eni jakom no wewa broad based government. To kwa wacha ni wane broad based government nyaka 2027. To ka 2027 orom, koro wana political party to koro waonge direction ni warito 2027. Emomiyo this year is the year of preparation. Koro waundore under party leader marwa. Koro ni wa make a decision. Ni wa begin, no wa make a couple of decisions. One, ni nyaka wa strengthen party. Waluongo program moro wadwa wuothogo ka iluongo ni Linda ground. Strongholds mag ODM nyaka walinda. Nyaka wariti mabe ok wadwar infiltration, including by our friends. Ingeni friend ni binyalo bedo go to infiltrate. Mano te nyaka walinda ni strongholds magwa kaka party nyaka bed mana magwa. Mano mokuongo. Mara ariyo mane wa decide ni nyaka wa begin to prepare ourselves for 2027 elections. And we start through miyo party leader wa mandate
ni mondo o negotiate starting gi UDA gi like-minded parties starting gi UDA. Koro mano clear direction, Trevor, about 2027. Koro onge bagni. Ibro yudo ni an individual member of the party nyalo dhi wacho ni en ok opar kamano. Yawa oyiene pache no. Nikech ok de jite wach ni nyaka gi wach achiel, oyiene pache no. But an kaka official machama sani, kakora biro ka to party no se make a different decision, to kora biro watch a different decision, mano koro iluongo ni party mano koro indiscipline. To indiscipline party chalo club, onge club moseger through indiscipline. Koro party member moro nyalo wacho ni anto kaka ne central committee owacheno, an ok anene kamano. Koro wan gi thuolo malach mar wuoyo kode, siko wuoyo kode ni nene mana kama. Lakini kabira wacho ni no, an kaka chairman ma chama ng'isou ni mae direction ma koro nyaka wadhiye, to direction no opogore gi mar chama, mano koro constitute indiscipline. To un kaka chama mohero demokrasi, ang'o muwacho ni kuonde u nyaka ubed mana un? Ang'o mono uyiene chama moko donjo? Dong un jo demokrasi? Wan kata wacho bed manien nyakachwa kata chatu kelegela jo UDA, kelegela ji te mondo wayomb gi kuro. Gichunga chunga mandu to wachgi, but gima wacho niya, wadwa strengthen, ineno kaka nyakach. Wadwa ni ODM obed strong and dominant by far. To gima friendly fire bing'eni neko. Koro gima nyaka wawinjre niya, ka koro wawacho ni wane winjruok, we cannot have too much friendly fire. Madhi nego waka. And you know, kuonde machalo Nyakach kata Homa Bay kure, it does not make as much sense. Lakini kibiro kuonde machalo Nairobi ka, Mombasa, kuonde ma competition is very tight, to friendly fire nyalo nego wasenene. Ma is not the first time we're going to be in a coalition. Trevor wasebede coalition in 2013 and man koro wachako katiba manyien ne wane code iyudo ka kombe mane safe seats machalo Lang'ata 2017 ka koro ne wane NASA. Dung'e ni ne walose. Nok walose nikech ok wan popular. We lose because ODM had a candidate, Wiper had a candidate, Jonasa parties had candidates. Makoro wind up ni party manok dominant okawo kom. Mane momiyo nyaka wawinjre on some of these things nikech ok wadwa ni mondo kuro pogre mang miyo wagine. Koro gigi kwa wachogi to samoro ng'ato nyalo ng'iyo ni wacho mana makae. No, wachogi from a national perspective. In kaka jakom mar party nitiere joma wacho ni party no yiengni ahinya, mano gima ojita no neno bang' lalo jakom. Ang'o mudhi timo mondo mi meli ma party miwacho ni is the biggest north of river Limpopo ni mondo okwang' motegno? Nikech apaka mar lalo jakom no yiengo chama ma ji to yie ni mato no yiengo chama nyaka piny ngima. Udhi chunge nang'o mondo we yiengni? Aparo ni Trevor, jakom kochopo this Thursday, to jakom bro bedo ni osewewa for the last 3 months. To which osebedo mang'eny mokalo, chalo mana higa. To koro osechalo mana higa achiel. Ting'eni sa asaya kotie piadh winy machalo jakom mosebedo kodwa 40 years komako onindo, tungni nyaka bedi. Mane tungni mosebedo kwaneno. Kendo adwa goyo erokamano ne Dr. Oburu nikech noyiere kaka party leader. Nokia kata nine obedo nominated mondo obed party leader. To kano se yiere to kao ushukani. Osetemo kabisa mondo steady the ship for the last watch ni 90 or so days ma jakom osebedo maonge. Aparo ni wanyalo wacho ni osetemo kabisa mondo steady the ship. Gik matimoregi magi to are normal kata ka kata ka oto yiengni machalo manager komo wewacha. To Trevor, adwa go erokamano ne members mag chama. In fact, samoro kata jotelo wane makoro watimo bickering, lakini members wa grassroots osegolo wa oko. Ng'iane Magarini kaka ne Wayombo by election. Ng'iane Kasipul. Ng'iane Ugunja.
Mano is from the strength of our bases. Jowa manie grassroots, jo polling station, jo ang'o gine ma gimako chama kendo ginindo gwelo ka nyiso ni chama tek. Kendo king'iyo polling manotim in August 2025. Tichaki ing'iyo polling manotim December 2025. The popularity mar party oidho. Matiende ni kawa maka chama wan kaka jotelo. Mua weche mang'eny. Mua ng'iyo discipline wa chama. Mua kaka jo chama. Tapa chama bro chung motegno. Kendo bro dhi mabor. Okay. Aneno ka nitiere jomoro ote mang'eny ka endie ma endie Ogai Philip Maraje Monyaka yange to in Africa wangaya wan kaka kuwe kitendwa mane wayiero kendo giluoro ne Jakom Oburu Oginga kendo Jariyo ge mawuoyo on behalf of chama ngata mawuoyo on behalf of chama kendo mago joma wakia Victor Engineer Victor Okuna wacho ni penjna chair ni to Junet bede National Committee obede National Committee as who nikech ODM constitution onge gi post mar Director of Elections mar ariyo bang' nying Junet luongi e wach mar maluwe mar higa mar 2022 elections kaka chair ang'o ma dhi timore mondo gilok chenro mar elections mar party apani mani seduoko tinyalo mulo mana matin nikech magi yote makoka koro donjo irwa ka endi sani. Erokamano ahinya. Aparo ni makamu ayiego gai manyakach bayiego ni nyaka wami luor party leader marwa. Kendo wasire. Kendo wadwa make motegno mondo nikech ene monyalo riwo chama. Koro wasire kaito oriwowa to waluwo kanyo. Bende nitiere chapni moro amora e kom mar jatend party. Nikech joma bawe wacho ni nitiere chapni mar Oburu Oginga. Nitiere joma temo ni gidwa kawo kom. Bende nitiere unegi chapni moro e party koso onge. Aparo ni Dr. Oburu Oginga oseyudo acceptance malach kaka party leader marwa. Kendo okane chapni moro amora. Aparo no bro bedo party leader, bro makonwa chama. Obro dhi mbele gi rito chama. Makamu owacho kare. To Victor kelo siasa koro ma Migori kama gilarorego Migori kucho. Tadwa wacho nikech ang'e Victor very engineer. Victor ang'e very well eno siepna malich miwuor. To makato manya Junet ka gin gi wach moro to gitiek on the side molo koro kele e shokai. Junet en director of campaigns. Kendo mano position ma bede central committee mar party kendo mako komno motegno kabisa. He's a very valued member and sharp member and kendo contribute a lot. Wach mar pesa naseng'isi ni mago weche mimieno goji to kendo onge ng'ama nyalo ting'o pesa ni ma pesa ni koro adhi lal go di kae to duogo ni wuotha kae it's hardly possible. To gimachielo madwa ni mondo awachi for Victor mang'ebe ang'eni and other joma aspire kata kaka in Trevor and others. Gima duong' madhi konyo chamawa especially after departure ma Jakom en fairness. Ng'ato ka ng'ato oyuda fair chance. Matiende niya Trevor kata in kidwa nyakach ground idhi ketho gini linda ground linda ground kikiwach ni nyawanga aja hosti kae e show bana koro para idhi ketho gini Gavana. Ground ng'ato ka ng'ato odhi e ground mondo fairness obedi sa nomination. Ng'ato ji odhi e pap ng'ama japinyo neno ni mae ng'ama wadwa ni mondo telnwa wang'ni gotiko mar ODM mane ng'ama oyudo tiko. Koro anadwa mana assure bejowa ni Jakom nomiyo wa lot of cover. Mano to is true. To koro sani it is important ni mondo chama obed ga fair system mar manyo candidates manyalo fly the party's flag e positions te. Koro mano en assurance manyalo chiwo ka Trevor ni ka ine ma jonya kacho wali
in a meeting of flag. Onge ng'ama bro wacho ni watim machielo. No. So makaka jakom inyiso jopiny ni udhi timo nomination e kombe te. Kendo freely and fairly. Kombe te. Onge direct ticket one. Well, mago methods te mag nomination. So aparo ni kiwacho ni wadhi timo nominations e kombe te. Yes. But there are different types of nomination. For example, kakomonge ng'ama laro, ing'ato en ng'ata achiel. Ok imi ticket tidhi, imi otikono directly, idhi chungo. So all those methods of nomination, inyalo tigo, depending on the circumstances. So long as it is fair, the system is fair. Yeah. Nikech ing'eni driver nyalo dwaro lero kodi, to wabet pinye e kom to wacho ni okay. Koro, kar mondo wante walar governor, in the Senate, anu adhiega. And you know, piny ni duong, Kenya duong. Inyalo dhi kata kamoro Mandera, tiyudo ka ji oyie timo consensus, or elders or nominating at, or mondo yuyud a competitive candidate, odwa ni assure of direct nomination. Koro mago methods te mag nomination, manyaka ti, gichama depending on the circumstances, but it must be fair. Yeah. Iparo ni in kaka koro jakom mar ODM, ng'ato nyalo lero kodi moyie adier ni udhi timo nomination. Why not? Moyombi. Why not? Why not? Yomba matek, lakini nomination do jidhi adhi. Nomination do dhi adhi. Ine gavana ma Homa Bay sani. Ere kaka itiyo tich mar Homa Bay, tichak itiyo tich mar national politics gi wach mar chama. Nikech sani naneno ka lakteche e dala ma Homa Bay omi ndalo 21 kapok gidonje ng'anyo. Yes. Wasetiyo gi dakteche wa maber. And wasebedo kwa ng'iyo welfare margi. So tich mar union en keto pressure ne sirikal mondo mi the best welfare to the doctors. Tich mar sirikal ben neno ni doctors are well treated but within the limited resources mantie. So aparo ni en gima ber ni wan gi 21 days. Gin joma wasegogo mbaka before Atela and a team ne ma Homa Bay wabro beda mesa to wago mbaka to wacho ni ma wanyalo ma ok dhi nyalore sani to nitie gik mang'eny mwasetimo. Ne Atela aparo ni ne TV kae mano wacho ni Homa Bay no wa promote doctors wasetemo kabisa in terms of welfare margi en mana ni nikech limitation mar resources samoro kinyal timo te. Lakini samo miwa notice kama to wang'iyo conditions go yani union dues okay mano wadhi timo kama ma wadhi timo kama to kwa biweyo ni chopi ni koro do dakteche ong'anyo nikech wan kaka Homa Bay wang'iye go mbaka mondo wayud solution ne gimora mora manyalo bedo ni timore. Koro wa balance wadwani wabed watine jo Homa Bay teach party ni be watim to the best of our ability. Kaka nyalore koro ena ni nyaka waket in more work and more time to mano ayie mondo aketi kamba kani chama ochung' motegno to jo Homa Bay boyudo services maber. Okay. Ka koro watieko sirikal mokwongo mamalo bose orunu pesa kaka governance. Higani. Ere dwe mogik mane giorunu pesa ne dwe mane? Aparo ni higa mokalo. Yeah, higa mokalo early December. Dwe mar 12. Yeah, but aparo ni mano ma pesa ma November. Okay. Kata October. Koro gigopo mar dweche madhi ariyo gi nus. Yeah. Okay. Wach mogik miwe godo jopiny nang'o gavana nikech ang'eni imbi sebedo kiwuotho winjo ka jopiny pod nigi chapni moro ni to wachimo kanye. Adwa we jothurwa gi wechegi Trevor. Mokwongo Jakom nowewa gi gik moko ariyo madongo. Nowewa kwa riwore kaka oganda. Aparo ni wamed bedo kwa riwore kaka oganda. Mar ariyo Jakom nowewa gi chama mar ODM. Chama mar ODM ni warite. Omiya go erokamano ne party leader marwa. Ago erokamano be ne min piny Dr. Aida Odinga. Embe kan nyocho golo duonde ni ogombo ni mondo party obed koriwore. Duonde no konyo riwo chama. Adwa go erokamano ne jo party mosebedo komakore matimata. Tadwa miyo gi assurance ni samoro party ywa koni party ywa kocha. To koro sani chama osechiwo direction.
to bedo wadhi medo go mbaka gi jopiny. Direction ni bro bedo finalized the National Delegates Convention, lakini wasechiwo direction ni kaka wanene ni wachak go mbaka gi UDA with a mission to sign a pre-election coalition pact mondo wabed gi direction kuma wadwa ni mondo wadhiye. Koro wakwayo ni mondo decision ni okeno decision mayot, jomoko nyalo bedo ni otek negi, takwagi ni mondo gimiwa miya thuolo mondo wamed go mbaka kata gi party officials machalo mamoko wamed go kodgi mbaka, wang'isgi ni yawa mae direction ni wadhi uru kama. Koro sama pod wago mbaka no, kata ka wach moro pilore kucho moro pilore kocha, kik gine ni chama kethore, ni chama wang', chama gore piny. Hapana, wabro riere kaka koro wan gi direction no, kiny wabed kampunji Kibira, party leader bro dhi kono, wabro dhi kode mondo wago mbaka gi jopiny. On Saturday obro bedo Busia kocha mondo med go mbaka gi jopiny. Mbaka ni bro gore agoya makwachope NDC to wan gi direction achiel mwadwa ni wadhiye, to wagombo ni wuodhni wadhiye gi ji te, makata ka nyawa ng'aye makora koso ne ng'ato takwaye mana ni osiepa wena ka mbaka ni chamo timore nade ochung'. Okay. Erokamano ahinya Excellency Gladys Wanga, mano jakom mar ODM to gi gavana ma Homa Bay. Waduoko erokamano mondo gigo kodwa mbaka ka wan wadwaro ni mana hayo maber ka jakom gi gavana ma Homa Bay. Bas mane kama we chenro moro mar duol kidieny mar ariyo, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Ochapes. Wanere bang'e jokama.